En geno mar nyakoro mga juang ni Rio Makare machiri choni mar migago en tarik 3 dwe no mar 9 2024 waikoni mathoth mago mosebedo ka tuche pachoka kendo waikore mar ketie ng'eyo kutendre kod ya kapile waroko pachi lai mar ote machok kari 3 ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV KE mbuyo mar X kaito bende wantiere kacha Ramogi TV Kenya mbuyo mar YouTube to waroko pachi nyakoro mga juang sigi mag migago wachao gi mago mwami opek. Chenro mar some skunde mag sekondar ochako duoge wang' e tok riwruok mar Kupet chungo ng'anyo margi odhiambo manyoro. Ogai mar obila Gilbert Masengeli omi chik mondo mi ochope doho kar saa 9 midhiambo e wi lal mar owete moko ariyo. Sisi tunataka kila jamii, kila region ipatiwe haki yake. Watu wa Western wameumia sana katika hizi regime zote. Jaod bura mabumula korokone jotelo mawuok imbo mar piny Kenya mondo mi ochik lwetgi ne sirikal mondo mi opod negi tije mane jatend piny osingo negi. Machiegni nyakoro mga juang nyinga Lydia Okeyo. Wachao gi wach mane jatend piny Kenya William Ruto opako winjruok mosebede kind piny Kenya kod piny mar China. Kakoni winjruok makamano sejiwo weche mag ohala kokale gedo mar ndachreru manyasani koda piny e gwenge opogore ma pacho kae. Kolose kinde romo mare ko jatend piny China Xi Jinping e kinde ni ma otimo limbe mare e piny mar China, Ruto luwo ni gedo mar ndachreru mawuok Mombasa nyaka Naivasha oyao piny Kenya ok mane ohala ma otimo kod pinje mag Afrika ma ugwe to kata mana pinje mamoko mag Afrika. Ruto en achiel kuom jotend migepe kata jotend pinje Afrika ma oyore romo mar jiwo tudruok e kind piny China kod pinje mag Afrika medeno ni FOCAC. Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust. Kwani bele nyakoro mga juang pinyo wacho higino ni direso atamalo pradik magi nyeo mwandu mag sirikal kochopo higa manyien dwe mar achiel kose tiek keto yore nyiepo obedo yo manyasani. Kaluwore gi ler mogol kod duol matao nyiepo KISM giluwo ni matimore kinde ma oyangore ni mibadhi mafutho kwako yore mag nyiewo mwandu mag sirikal matimore county to kod piny owacho mamalo. Jatatije mar KIS Kenneth Matiba oleone tiyo kod yore manyasani madhi tiyo kod otese biro neno ni mibadhi moseneno kuom thuolo malach. Kenneth omedo ni magi chiwo thuolo ne duol mar EACC mondo mi omed mako jo mibadhi. The government through the National Treasury has already communicated to our membership that with effect from 1st January 2025, the procurement system is going to transition to an end-to-end process. What that means is that it is going to be paperless. So from the point of identification of needs in the public sector, to planning for them, to budgeting for them, to budget execution, contract administration, inspection and acceptance, and eventually delivery of goods, projects
in the public sector is going to be automated. That is very, very key, because it has assisted many countries in the world that have adopted the same to save close to 30% of their public procurement spending. And it is also going to aid in reduction of fraud, which has been a challenge in some instances in the past. Jadbura Mabomula Wanami Wamboka koro kone jotelo mawuok Kimbo mar piny Kenya mondo mi ochik lwetgi ne sirikal mondo mi opognegi tije mano singnegi bang' miyo jatend piny Kenya William Ruto ombulu e yiero ma 2022. Klose siri kamoro ni Sirende e kar chung' od bura Mabomula Wamboka wacho ni aluora marimbo mar piny Kenya e kama owinjo yudie leo mathoth e sirikal ma manywanda ma Ruto sani oloso. Kata kamano koni jotelo mondo mi osir lwedo okang' mar Ruto gwelo kweth makwedo sirikal mondo mi oti kode e piny owacho. Nataka nafasi ya Mluya pia iheshimiwe hapo. Na mimi nataka kumwambia rais, sisi kiongozi wangu Raila Odinga amesema tufanye broad based. Paka sisi makali tunateremsha kidogo. Tukupatie nafasi wewe kama rais wa Kenya, uongozi wa Kenya vyema. Sisi tunataka kila jamii, kila region ipatiwe haki yake. Watu wa Western wameumia sana katika hizi regime zote. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wa Kenya waliongea na kauli moja. Wakasema hao watu wameshindwa na kazi, hawawezi fanya kazi. Wewe ukawafukuza wakaenda nyumbani kwa sababu hawawezi kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, wachana na hao watu. Uko na option mingi sana ya Wakenya wengine ambao wamesoma, wako sawa sawa, wanaweza fanya kazi. Kwa mbele nyakura mgajuang jopuonjre maromo 130 mawuok e alwora ma Naibunga, Laikipia North oyudo kony mar bursary moro siling milion 3. Omenda ma ochiw ka alwora gi sinani ma gisebedo ka gitimo rito kor alwora gi kendo duoko chien pek mar muya mar carbon ma osebede e kor lwasi ka alwora gi lokruok chal kor lwasi. Omenda mar somo no ogol mar jiwo oganda mathoth ne gin jopith mondo mi oter nyithindgi e skul ka alwora ne thoth gi ok thor tero nyithindo e skul. Jakom alworano Peter Kilesi wacho ni gisebedo ka gichwalo chenro mag neno ne girita alwora makare kendo duoko chien kethruok mar kor lwasi. Senta ma Laikipia John Kinywa okwayogi mondo mi giter nyithinde skul kaka yor golo ganda go e dhier kod chike machon machunogi keto genogi mana kuom jambgi kende. Watu wengi hawana pesa ya kusomesha watoto, na watu wengi wanapata dropout kwa kosa basari. Mtoto akikosa dropout kama ni msichana anaolewa mapema. Kama ni vijana wanaenda kwa mambo ya wisi, sababu ya wisi wakikosa kusoma. Kwa sisi tukaonelea, jamii kaonelea kama ni muhimu kutenga pesa kila mwaka ya carbon basari, ya carbon fund kupatia watoto ndio kupunguza hii idadi ya dropouts. Siku hizi hakuna dropout kwa sababu watoto wanapata basari ya shule, hakuna kutoka. Wamama nao wamepata faida mingi kwa sababu wanakata hiyo puntia. Kwa kila mwezi mama analipo 500 wakikata upuntia. Sasa tumeona manufaa mingi sana kupitia carbon kwa sababu kwa kila mwezi kila mama lazima awe amepata hiyo, atakuwa amelipo. Saa hii watoto wengi wanaenda shule, watoto wengi wanamaliza masomo yao kwa sababu ya hii basari. Imeweka watoto kwa shule. Zamani unajua wazazi hawakuwa na nguvu sana, lakini saa hii imepiga jeki. Watoto saa hii ni wengi ambayo wamehitimu wanaenda secondary wakati huu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono mtu yeyote ambaye anaongea kuhusu masomo ya watoto wetu, huyo tutamuunga mkono 100%. Kwa sababu masomo ndio itasaidia. Wazazi, tuwekeni masomo mbele. Jatend migao mar jolimbe Rebecca Miano ojiwo ganda mapacho ka mondo mi otim limbe kuonde rito le mag bunge mathuruka kaka achiel kuom yore mag tego yuto mar sekta no kendo oting'o malo uchumi mathuruka. Kolose kinde limbe mare mokwongo ka rito le mag bunge ma Tsavo West e kaunti ma Taita Taveta. Miano lero ni sirikal oseketo kenge mag tego sekta mar limbe mathuruka. Mane ni oganda jo Kenya bende obedo kod yote limo kor gwenge ma pacho kae. Okone ma nyalo mana kelo berne piny Kenya ka jo Kenya bende obedo kod chuny ma timo limbe kuonde malombo oganda e thur kae.
Ningependa kuuliza Wakenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki 3 iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha Wakenya wajionee. Na kama we uko Mkenya unanitazama na hujawahi kufika Savo West kujionea Mzima Springs, afadhali ujipange uje uone. Bei ni nafuu, nimeambiwa kwa shilingi 550 unaweza ingia kwa Savo West ujionee hii maajabu ambayo tulipewa na Mungu. Tumeona juhudi ya KWS kuhifadhi mazingira, kuhifadhi hii nchi yetu, wameconserve vizuri. Nimewapongeza na nikawahimiza waendelee kutia bidii. Moko kuom jotelo mag Kuppet oseokang' mane jotendgi okawo mar chungo ng'anyo mar jopuonj apoya maonge chenro malong'o mar winjruok gi jokanyo kapok ne gikawo okang' ma kamano. Giyango ni ng'anyo gi pok orumo. Gin kaka jopuonj pod gidhi nyime gi ng'anyo kaluwore ni onge winjruok mano betie kindgi kod jotelo mamalo manyiso ni gichungo ng'anyo ma kamano. Dwachgi mano omiyo gi ng'anyo bende giwacho ni pok ochop kare. Jotelogo koro dwaro ni mondo jotelo mosebudho e apisi ogwe tao ka koro tich mar kedo mar tich jopuonj osetamogi. Teachers were not prepared for this, and there's a lot of confusion from the parents, a lot of confusion from the institutions. As you are aware, most schools, as far as yesterday, they closed it down. They sent students home because there were no teachers in schools. But unfortunately, before the students could reach home, they are told now the strike is over. There's a lot of inconvenience that has been done to these parents, also to the teachers, because the teachers were not prepared, as my colleague has said. So we are very sorry for this, because we are not the ones who have caused this problem. It has been brought to us, to our doorstep, because the national leadership has failed. Mgomo sio kitu ya watu wawili. Mgomo sio ya Nazi Macharia na Kilo Misori. Mgomo ilikuwa ya walimu. Kwa hivyo mtu hawezi kukaa kwa kona na aenda ongea na mwingine na wakunywe chai alafu akuja asitisha mgomo. Hiyo ni kuchukulia walimu kama watu ambao hawajui haki zao, watu ambao hawajielewi na hawajifahamu. Huu mgomo ulitakana uendelee vile tulikuwa tumesikizana siku ya Jumapili. Na hata kama walikuwa wamesikizana na TSC jana, vile nimekufahamisha, haikuwa na shida hao kutujulisha kwamba tumeambiwa na mwajiri wetu hivi ndio ataweza kufanya. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Sasa watueleza sisi kama National Governing Council member, nyinyi mnaonaje? Tuko na mtandao wetu ya kijamii ambao tunaweza tukatumia na tuweze tukujadiliana na tuseme ya kwamba ndio hawajaweza kufanya yale yote ambayo tulitaka, lakini wamefanya masuala kadha yale ambayo tulikuwa tumeitisha. Alafu tusikizane kama watu wazima, tuwapatie muda gani? Tupatie walimu wetu siku 2 au siku 3 waanze kujipanga kurudi shule. Mwalimu sio electrical switch ambao unaweka on na off. Kapodonge mago mag somo nyakwar mgajuang jopuonjre e primary Mama Kere e kar chung'od bura Magalole County ma Tana River oyudo fungruok bang' jasamaria moro konyogi kod hema maduong' kaluwore kod pi ma yande omonjo skundgi. Jopuonjrego yande ok nyal dhi nyime kod somo kaluwore ni klese ne pi odonje kendo rocho chenro mag somo e kidieny mar adek. Kata kamano luoro mar buru chieng' kod tuoche mabiro kotendre kod midhiero makamago gek makoro chando jonyuol makono akoro gidwaro mondo sirikal ochwal kony ne jopuonjre e skul no. Tumekuja kusaidia hii shule kwa sababu wakati wa mafuriko mto ulikata sehemu zake, ulikuja karibu, ulipita na shule na karibu shule yote imeenda. Sasa watoto walikuwa wakisoma chini ya miti, vitabu vyao vingine vilienda na maji kwa sababu maji yaliingia usiku. Kwa hivyo leo tumekuja kupeana matenti mawili ambao hasa yatasaidia watoto wale wa chekechea. Tunashukuru kwa Plan International kwa kutuletea haya mahema, kwa sababu kabla tuletewa haya mahema tulikuwa tukipata changamoto kwa sababu holistic development ya learners ilikuwa imekuwa affected kwa sababu mara nyingi huwa kuna mvua, baridi, kwa hivyo watoto walikuwa hawapati utulivu katika masomo. Lakini kwa sababu tumeletewa hizi hema, na tunashukuru kwa sababu sasa watoto watatulia na wanaweza kusoma vizuri
bila shida yote. Langu ni kuwa msiache kutusaidia upande wa chekechea pia chakula. Pili, nawaomba mambo ya wasichana, kuna hizi pads, msitusahau sana, mkipata huo msaada mtusaidie. Pia nyingine pia nataka angalau mkipata nafasi mtujengee jiko, kwa sababu tunahangaika mahali ambao wanapika hao wapishi wanapata shida. Tumewajengea mabati, lakini mkipata hiyo nafasi pia mtusaidie. Dakika na parko dang'wen bang' sa abiriyo mar odiochieng' chenro en migago. Erokamano kuom keto Ramogi TV kapok okawo yo moko. Ng'ano ka Silas Owiti wacho ni Kariobangi kaunti ma Nairobi wechegi chopo e yo makare. Otis Tinga Oganyo wacho ni embe entie Rapogi Kanyamkago wechegi chopo ne yo mowinjore. Enos Omodhi Reverend kantiere Nairobi CBD wacho nokone oganda duto odiochieng' makare entie kodwa e chenro ni mar migago. Judy Nyarramula wacho kanyo Ramogi TV nende makare entie Kahawa West e kaunti ma Nairobi. Nano bene Sarah Singa kantie Wang'neno West Kanyamkago mora ahinya gi Ramogi TV. Jona Pidi wacho ni Upper Hill Ramogi TV Leri Remy VK wacho kanyo ne min gi Oriro Marwa Tonger VK Nyayait gi Obara Kambi Jasirongo duto kaumos kikete mane Ramogi TV e sechegi. Nyakwar Masiyo wacho ni Nairobi Atis Ouko sadonjo. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Hakelo Misori otimone jonyuol tim ma okber. Wacho ni nitie nyithindo mawuok Mombasa mabende to some skunde kaka Goro Sare Mobi High School kod Kanga. Fair Makoro Pares no chako golo kendo gi magi gin gope tupu. Wacho ni otherwise Raila kod Ruto odhi mbele gi timo campaign e gwengo mag Afrika moko mag pinje mabende koro mondo mi jatenda Azimio Raila Odinga oyud komno mar jakom AUC. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi en jama guje Kanyada East. Neno bende Rico Ronald wacho ni studio ka oneno wayo makare. Wacho ni Kupet otimo maber kuom doke school en Nairobi Dagoretti Corner mochopo mino de mamake Promise. Wacho ni giduto ikete Ramogi TV. Kwari Alata wacho ni lak Nyiro Suba county ma Homa Bay gintie kodwa. Jadwit Otishi wacho ni en kodwa en ote mar Michael Orwa kantie Kenyenya. Wacho ni wechegi mag migago chopo Kenyenya ayo makare kendo yie ahinya gi wechegi manyien mag Ramogi TV. Wayo matinya kor mga juang kidi mabor ma en migago. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. I mean, do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kino nyakoro mgajwang' chendo en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Obila e kaunti ya Machakos ogeng'one jal moro mano maki kod ong'we yamo mar jachiw thieth e osiptal ma Machakos level 5. Wachore ni mano en simb jachiw thieth mayande okwal e kind jotuo moko mano goyo report ni kwalogi e ute thieth. Achejno Franklin Kimutai nogo gono kod sime mokwal mar jachiw thieth Philip Mumo mano miye thieth. Philip noweyo simbe mesa kapod loso kod jochiw thieth mamoko. Obila no reto make mapiyo bang' rango wang' dede mantie osiptal no. Nilikuwa nimekaa kwa room moja, nikatoka kidogo nikaingia kwa room nyingine kuongea na daktari. Nikirudi kumbe nilikuwa nimeacha simu kwa hiyo room yenye nilikuwa nimekaa nikihudumia wagonjwa. Nikirudi nikapata simu yangu imeibiwa. Ndio nikaripoti kwa security, immediately wakachukua hatua ya kwenda kuangalia kwa CCTV. Kuangalia kwa CCTV wakaona kuna kijana alikuwa ameingia hapo, amevaa black. So ndo tukafuatilia tukapata alikuwa ameenda outpatient. Tukaenda na ofisa wa security, tukampata kwa hapo, akaambiwa alete simu. Na immediately akatoa juu alikuwa ameweka huku nyuma. Nadhani yule ambaye ako na masikio amesikia. Na yule ambaye amefuatilia habari zetu tumejaribu kueneza katika sehemu tofauti. Wanastahili sasa kutoka hapa hospitali ya level 5. Afadhali waangalie mahali pengine kwa sababu na kuambia hapa huu sasa mtego hautawaruhusu kuendelea na tabia hiyo. Nadhani hiki kisa kitakuwa cha mwisho ili tuendelee kuhudumia wagonjwa wetu katika hali ambayo mazingira ambayo ni salama kwao. Jotelo mag riwruoge mag jochiw thieth e kaunti ma Taita Taveta olando chako ng'anyo margi odiechieng' makiny tok twak e kindi kod tend kaunti no gore Luanda. Jotelo go mano osebwogo dhi ng'anyo juma mokalo wacho ni sirikand kaunti no oserem loso dwachgi gi nyono kar tiendgi ni gidwaro mondo mi ochulgi osachgi kendo chwalo omenda ming'adogi ne chenro opogore kaachiel kod loso makare chenro mar okumba mar thieth ne gin. Jochiw thieth go ywak ni pok ochulgi osara ma dwe mar 8 ka giywak ni bende ne gitiyo e lwasi marach kaluwore ni ute thieth go onge yedhe kod mwandu mochuno mag chiwo thieth.
We had an agreement that salaries should be paid on or before 5th of every month. But that's not happening. As we are speaking today, we are yet to receive even our August salaries. The second issue was about our comprehensive insurance cover. We want to tell the Datuzens that we, as the employees of this county, we do not have any insurance cover as we are speaking today. And this has stretched all the way from January 2024. Imefika mahali, you're supposed to wear gloves on both hands. Lakini tunavaa mkono moja ndo preserve isiishe. That is not acceptable. And these are the things, si eti hii ni right ya mgonjwa na mimi nikiwa pale hospitali. So the minute hamprocure gloves, the minute hamleti cotton hospitali, these are the basic, the most important things. Kazi inakuwa ngumu. Tunawaeleza wale wananchi kule, sisi hatufurahi kwamba hata sasa wanapokuja katika mahospitali wanakosa madawa. Kuna akina mama, kuna akina baba, kuna akina babu hawawezi nunua madawa ya sukari, madawa ya pressure hayako katika hospitali. Na tunajua madhara ya kukosa haya madawa. Kwa hivyo wakati huu, hata wakati tunaenda katika mgomo, tunataka waelewe kwamba wananchi kwamba haya mambo pia tunapigania sababu yao ili waweze kupata huduma bora na si bora huduma. Riwruok mar jochiw thieth na mbade Nyamira olanoni dhi mos etijegi gidhi chako ka gipango dhi ng'anyo jumbe ariyo mabiro kaluwore gi deko mar osachgi kuom thuolo ma dweche 3 mokalo. Jatend riwruogno ne wuoyo e boma Nyamira kama ne giwacho ni jochiw thiethgo osebedo gi pek mar yudo dwachgi mapile kaluwore gi nok mar omenda, ka bende gibedo kod pek nyaka yudo omenda mar dhi e tich pile ka pile. Idwaro mondo mitend kaunti no ma Nyamira omed gandho mag tich ma osebudho kapok otim kata obedo ni giseketo winjruok mar timo kamano. Bende giywago lwasi marach mar tich kod onge mar yedhe osiptende manie kaunti no. Huu ni mwezi wa 3 wanachama wetu hawajalipwa pesa. Inashangaza sana. Watoto wamekuwa nyumbani kwa likizo, wamerudi bila fees. Wanachama wetu hawana pesa ya kulipa nyumba penye wanaishi. Hawana pesa ya kusafiri kwenda kazini. Kwa hivyo wiki 2 hivi tumetoa ilani ya kwamba mishahara ya miezi 3 isipolipwa, wanachama wetu wataweka vyombo vya kazi chini na hawataendelea na kazi. We have nurses who have stagnated for over 18 years in the same job group. Other nurses have retired without a single promotion in this county. Contrarily, when you find to other departments, you find that other department people are being promoted within 1 year or 6 months. Counties zingine sinalipa wakasi wao. Like our immediate neighbor, Kisii County walilipwa pesa yao and they are almost receiving the other money. But Nyamira, hii imekuwa ni trend. Imekuwa ni trend ya kutulipa after tumekucha kwa media, after tumeenda strike ndio wanaweza kutulipa. Ni aibu sana wakati county secretary wa Nyamira anatuandikia barua akisema ya kwamba financial year ya 2024-2025 ati hatutalipwa mishahara yetu na anataka tuende kazi. Tunashindwa, tunafanya kazi ya nani? Jogo man kod lony mag tiyo hei meli Mombasa koro ywak ni weche mag mibadhi sani okwako sekta no gino mamono yudo thuolo mag tich ei meli kaka yande timore kinde mokalo. Jotijgo makoni thoth tije ma yande gitimo sani okawo gi jotich manie pinje mag libamba dwani piny owacho omany kaka nyalo reso gi to chutho kaluwore gi chenro mar blue economy makoro geto bero yuto ei nam. Jojako ne giler kwa kaunti Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jogo mani kod lony tije mag meli mabende nochwalo ng'ur margi apis bad piny owacho mochung' ne chenro mag nam kata Kenya Maritime Authority kaachiel kod Tendwath ma Mombasa KPA. Ywak gi maduong' en thuolo mag tije magikoni sani ok chiwnegi ka jogo mayudo tije makamago to gikoni nyaka chiwie miet bilie. About 75% should remain here.
lakini unakuta kwamba katika watu 400 wanachukuliwa watu 30 kutoka coast. Hizo nyingine zinakwenda juu. Hizi nyingine nafasi 370 zinakwenda wapi? Na 75% ni ya hapa. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mabaharia wetu wapate kazi. Hawa walioko hapa, mbona waondoki hawa? Kwa sababu wanaona saa baharia wamepata ufahamu, wanajua sehemu husika ni gani. Tumepeleka barua KMA, imekubali barua yetu. Tukampelekea juzi waziri CS ndugu yetu Ali Hassan Joho, akaipokea. Tumepeleka barua nyingine town kwa town clerk, wameipokea. Barua hii leo tulikuwa tunaipeleka kwa managing director ndugu yetu kapteni mwenzetu Ruto. Wamekubali kuipokea barua yetu. Sisi hatuna ugomvi na mtu wala shida. Shida ya baharia unaona shida yake ni nini? Kazi. Mtu anaambiwa funga kamba haelewi. Sisi watu wa ujuzi tuko hapa. Tutafanya vipi? Gikoni thoth tije mag meli to chutho mago Mombasa gin mago monego tim gi jotich mapacho ka gino makata kamano gikoni ok timre nikech weche mag mibadhi mokwako sekta no wach mamiyo thoth jotich wuok mane pinje maoko. Nake hapa mpaka uongane bwana. Sisi hatuna sisi hatuna pesa kuongana. Na hawa jamaa tunataka tufanye recycle. Wabadilishwe vile serikali ya Kenya ilivyobadilisha. Kopogore gi mano, gidwani omed tieg lony manyasani e sekta no, kako machielo bende gikwayo piny owacho mondo omi otheg lweny mantiere kind kweth ariyo makoni otelo ne jotije mag meli e pacho ka. Baharia asome, awe empowered, awe na vyeti vyote, revalidation, STCW, awe na hizo oil and gas. Haya, 3, baharia apate access ya kuingia ndani port, kufanya kazi za port kwa kingojea meli. Kuna watch keeping, kuna mambo za mooring boat. Kipindi cha nyuma kuna ndugu zetu walichukuliwa mpaka KRA. Wako wakina Kodeki, wakina Marem Carlos walichukuliwa. Hata kuna ndugu zetu wengine wako kwa tag za KPA. Tunashangaa hizi kazi zilienda wapi? Na tuliahidiwa kuwa baharia atafanya kazi Kenya Ferry, watafanya kazi Coast Guard, watafanya kazi kwa mooring hizo na pilot za KPA. Baharia ametengwa. Na wote wana vyeti hao. Wamelipia vyeti, wamesoma na helbu, wamekopa mpaka hela za watu na vyeti vina expire. Hawajapata ajira. Watalipa vipi hizo hela? Tunanyanyaswa sana. Tumechoka na kutembea vyeti vyetu mpaka vina expire. Tumegharimikia hizi vyeti bwana. Vyeti karibu laki vina expire mgongoni, tunatembea tu hivi. Kazi zinakuja hapa wanarusha watu wengine juu tu. Wanarusha ndege kila siku zinapandisha watu wanajaa kule, wanatoka Nairobi wanaenda kuharibu kazi kule. Ywak gi maduong' en ni piny owacho pargi e sechegi makoro nitiere chenro moyiedhi mag yuto mag nam midendo ni blue economy mageto chiwo thuolo mag tije ne jogo mani kod lony. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Duol mochung' ne ng'iyo rang'iny mar kothe pacho ka Kafis ogolo siem ne jo ohala maluchore kendo donje pacho ka kod kothe machiko kopuodho mabang'e ketho ne jopur chenro mage ka gikoni idhi kawnegi ondamo mager mar chik ka gilose kinde ma board mar Kafis nolimo boma ma Namanga mayudre tong' Kenya gi Tanzania gikone gidhi kawo ndawo mar chik ne jo ohala makelo kothe ma ok opuodhi e pacho ka magikone kelo tuoche ne cham mantiere e puothe mathurka kendo kelo lal ne jopur. Gilano ne giketo kenge mongirore tong' kod pewe duto mag ndege ma pacho ka mar fwenyo kothe mabandia ma irwako e pacho ka kaka yor geng'o lal ma jopur osebedo ka yudo. Tuangalie ni nini nafanya bei ya mbegu iwe rahisi, kwa sababu bei ikiwa rahisi wakulima wataenda kununua mbegu ingine wanafikiria ni mzuri lakini sio mbegu bora, na ikiingia hapa ingine inaweza kutuletea magonjwa. Pia jambo lingine ambalo lina maana zaidi ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha biashara kati yetu sisi na nchi ambazo ziko kwenye mipaka yetu, ili kwamba waweze kufanya biashara kwa njia ya urahisi. And we are putting on notice those unscrupulous seed traders who are selling fake seed, that our inspectors will come and arrest you and take you to court according to Seed and Plant Varieties Act. Kwan benya kwa mgajuang gavana makaunti Makwale Fatuma Chani wachoni serikali biro duoke lwete lope madito mag jok ma okong'ere mawe lope nindo katiyo gode kelo dongruok ne kaunti no. Kolose kadak ma Kinondo e kar chung'od bura ma Msambweni, gavana no wacho ni sirikand kaunti no olkoso lope mag timo godo dongruok kaluwore ni thoth ji
oyako lope ma otieke kaunti no. Achani bende owacho ni nitiere lope mathoth e dho wath ma jomoko oyako ataro mar chik ka sirikande osechako chenro mar duoko lopego e lwet kaunti no. Kila wiki sijui bendeji ni chief officer katibu. Sasa kuna mabwenyenye wanasonga chini, beacons zinang'olewa zinasongeshwa chini karibu kwenye. Juzi naenda kuoneshwa beacon iko kwenye mchanga mweupe kabisa, na kuna mtu hapo anasema ni kwake, tena yakimbia yafanya biashara saizi hapo atakuuzia mtu mwingine. Na kuna ardhi nyingi watu wamejifanya spectators, wamezieka zifanyi chochote hapo barini. Si kumaanisha na ardhi zetu wamezishikililia wakichukulia loni, sisi huku tuteseka. Tunataka zile ardhi tuzifanyie project, hawa watoto tunasomesha waweze kupata makazi kule. Na zile ardhi hazitorudi tu kama sisi viongozi hatutozipigania. Ndio sababu tuzipigania. Kwa sababu tulianza Kisite Mpunguti imerudi. Tumeanza Chale imerudi. Tumeanza Diani hapo beach kabisa, Diani hapo. Kuna ardhi 2 ambazo ziko katika bahari zimerudi kwa kaunti. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori oket yore makare mar tieko midhiero malal mar pi masani oko kaunti ma Migori. Riwruoge koni lal mar pi osekelo achiedh nade mathoth ne jodak makono kendo nyalo nyawo tuoche mabiro kaluwore kod onge mar pi maler. Jojuma nigi ler koya Migori. Nok mar pisa ni koro kwa gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori to ahinya bomano ma Migori. Moko kuom kuonde dak ma oting'o mano mar Oso, Nyasare kaachiel kod moko osebiro ka onge kod pi fereji kuom kinde maloyo dwe achiel. Thoth jodak e boma Migori sani koro keto mana geno margi kuom pi mawuok ka orano ma Migori kod aoche mamoko ka jogo ma lwetgi bet berberie ema koro nyiewo pi. Sani endi oro chal ka gima wuok. Jo Migori chandre nikech pi mar kambi mar Miwasco ok nyal ng'eno biro chieng' mane kata ubro koso chieng' mane, to ma osedhi ndalo mang'eny. Nok mar pi bende koro kwako kata osiptal maduong' mar Migori level 4. Wane mwang'iewo pigno kendo watero kanyo nikech pi en gima essential ma hospital cannot do without. Tend migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni nok mar pi okel kod kethruok mar masin magoyo pi e dag pino ma oyani kachino malose koro dhi nyime. We've had a breakdown of the pumps. Once the repairs are done, we are expected to resume in our normalcy within a week. The long term, once the procurement process is done, we'll buy the new units, the pump units. Korogweng and mar department mar water to me town centers, obed market center, obed municipal centers gi en Miwasco ematero pi kuondego. Apisa maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori Ranchagua wach ni rem mar piny owacho e oro omenda ne counties emosemiyo gibedo kod pek e chulo kata gowi mar stima maromo milion 11 ma gintiere godo. Kenya Power around 11 million. Yes, but we are working on the payment method. Waseloso wawinjore ni ka system mag pesa odoke wang'e te to chudo gigo wadhi chulo te. Jokanyo marwego mag oganda e kaunti ma Migori ka hotel ko jagoro margi Titus Rwa dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oket okenge makare mar tieko nok mar pi e boma ma Migori kod kaunti ma Migori mangima. Oro wach ni rem mar telo makare e kambi makeyo pi Migori ma ong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company kata Miwasco en moko kuom gigo eko mosemiyo oganda e kaunti ma Migori ok yud pi e yono mowinjore. Sirikal mar county government odonjore wach ni ging'e ni to kochakore board management the technical side mar kambi bende nitiere jomosomo wach mar pi ni ma competent maber manyalo endesa kambi ni yo makare. So wach mar pi ma Migori ka wadwaro ni obed ni en wach makoro ok wachak waduogo wuoye. Kambi mar Miwasco osebedo kod midhieche mathoth ma bende osemiyo kambini ok nyal keyo pi makare kaachiel kod kata chulo jotije mage.
Board mar kambi mar pi mar Miwasco wachne gitemo tieko midhieche ma osebedo kokwako kambini mondo chenro mag keyo pi koro bed makare e kaunti ma Migori. This is the second month running, but we are working around the clock to ensure that they are paid. So we've had a good discussion with them and agreed on the way forward, understanding the challenges that exist and they need to address this challenge, and we have called upon them to really work hard and come together to find solutions to all these challenges. Ogande boma Migori wacho ni nok mar pi osemiyo sani gitiyo kod omenda mathoth e nyiewo pi ka sani kube mar lita 20 inyiewo Sh30 e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rawere kod mine mawuok e kaunti ma Kisauni kod dwaro mondo mi sirikal omed omenda mikete agulu mar Uwezo Fund mondo mi okonygi e kawo hola manyalo loko ngimagi. Ka gilose nyasi mar chiwo chek ne grube mag mine kod rawere e gweng' ma Mtopanga e kar chung' od bura ma Kisauni, rem yudo tiegruok moromo e wi hola ma kama en achiel kuom achiedh nade ma mono rawere dongore kendo miyo gidonje timbe mag anjao kaka yedhe ameroji kod maundu. Mokuom mine olero ni chenro mar ariya ma chunogi mondo giluw eka giyudo hola kowuok kuom sirikal. Jotelo manochopo e romono onyiso sirikal mondo mi oket okenge motegno mabiro miyo oganda yudo konyruok mowinjore. Mombasa ni nyingi. Mheshimiwa Faki, mmoja kama ajira mnapojitegemea wenyewe tunafanya pamoja. Ni leo tu tumesema tumekuja kutokana na miradi hii ambayo mheshimiwa kutukabidhi leo itatusaidia sisi kupata biashara ambayo kama tunaweza tukakimu mahitaji yetu. Mbali na ajira kwamba tunakosa ajira, lakini kwa miradi hii tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kama vijana. Ningeomba pia serikali iweze kutuongezea huo mgao kwa sababu vijana Kisauni tuko wengi. Eneo bunge la Kisauni population sasa imekuwa ni kubwa mno. So tungeomba pia serikali iongeze mgao ili tuweze kufaidika wengi zaidi. Unachukua fedha zile, unaanza biashara, ile pesa mnarudisha ile haina nyongeza, na alafu mnaongezewa juu, naanza 70,000, 50,000, laki 4 mpaka waweze kujiendeleza wenyewe. Kwa hivyo wasiogope hii fedha, waje katika ofisi zetu wachukue hiyo fedha. Naona kama hapa kuna miradi ya maji, kuna miradi ya viti, tunaona kwamba kuna matanga katika vijiji vyetu kila siku. Kwa hivyo wakikodisha hivi viti wataweza kupata pesa, wakiuza maji wataweza kupata pesa, kwa sababu maji kwa mfano hapa Mombasa yana shida kubwa, hayawezi kufika katika kila kitongoji. Kwa mojango chako kwa hiyo machielo echendo ni mar Migago enoka Philip Mondi kantiere kaunti ma Migori wachoni gigone jopuonjero kamano kuom dok e skul gikonyo jonyuol wachoni NTS Una West Morit gi jaod bura Francis Peter Masara PFM mora hinya gi chenro ne mar Migago. Bende aneno kacha ote mar Ofulo engineer Ofulo wachoni NTA kodwa e chenro Mana Justo Senior, Dr. Komonde Vincent, Okelo Philip Kantiero Siri Matanda, Kayeto Bele Sharon Daisy, wachoni NTA kodwa chendo kachel gimin gi Martha Kantiera wendo e county ma Migori, gimora hinya gi chendo ne mar Migago. Eno bende ote mar Faith Mzomo ka NTA wenge mama Lindi, wachono sacho kien kaka pilo mora hinya gi chendo ne mar Migago, kendo NTA kodwa e chenro e kinde niendi. Eno kanyo ote mano mochwal gi Monica Kumu wachoni nyakach pacho weche gileria hinya kendo mor kaka weche gichopo negi eyo mo winjore en kolwa nyaka giko. Vincent Kajom wachoni Gemrai sub location in North Nyakach ward wachoni Nyakach sub county gin kanyoge jaode lieno nyuro kachiel gi min Koli maya Gemrai sub location na wacho kachano mora hinya gi chenro kendo sebedo kolwa nyaka no wachak chenro ne. Nano bende ote mar Ruth Nyathio Chieng, Ruth wacho kachane uoro kaka weche ng'anyo saso pacho kae wachoni osara mar August podi to korka wanjarika dek wachoni nano Migago ka NTA umoja inako county ma Nairobi. Stephen Oginga governor wachoni weche gichopo ne ka NTA Rodi Kopany gi Sir George Cherry Electricals kanyamo wachoni NTA Isao Tieno wachoni Ramogi TV lera hinya na Isao Low Ward Melida jatelo mar Jokupet ochacho jonyuol marach kendo en gimo wachoni okujo bedne timore. Steve Oburu wachoni Uyawi Beach weche gimiti manatari. Lydia Low wachoni embe NTA kodwa kowuok Siaya County. Nano bende Atise Nyamigori wachoni weche gilera hinya. Judy Nyaramola kantie Kahawa West nani kacha inbende kachiel gi ote mar Isaiah Utieno bende nyisa kachani weche gichopo ne yo mojere nyakwa mojoyo matin an Migago aduo kode mathoth kikidhi mabor.
Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Hata nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Konchiel ananeno ka karano ok nyal timo gima chal kamae. To konchiel bende anake gimoro amora manie pach nyathino gi e sechegi. Samoro en otimo gigo te nikech ich wang'. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Emago mag tuke nyakora mga juang jatugo masulu e kendo jaloyo ne tim mar Uruguay Liz Reyes lando ne tugo e kind tim mar Uruguay gi tim mar Paraguay mar manyo tiko tuke mag pinje duto biro bedo mare mogik ne tim mar Uruguay. Jatugo no ma en jahigni 37 kendo osetugo ne tim ne tuke 142
no tugo mare mokwongo kano tugo mare mokwongo gana riyo gabirio kabende ne entiere team mar Uruguay mano chopo nus finals e tuke pinje duto mano bagi higa gana riyo gapar piny mar Afrika milambo. Suarez tieko tugo ne team mar Uruguay kaka jatugo masulwe ma